Ramogi Radio, Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi, Karchun Jaluo, Karchun Jaluo, Radio Ramogi. Baby nyego dhiro kanda wa malit mama Joine miritongi mana Ya kare kelo chanruok baba Nyego rach kelo wich kote pi Somo ber konyo kanda baba Ngama buri nwango konyo bete Ya kare kelo chanruok baba Nyego rach kelo wich kote pi Somo ber konyo kanda baba Ngama buri nwango konyo bete Nyego dhiro kanda wa malit mama Joine miritongi mana Baby nyego dhiro kanda wa malit mama Joine miritongi mana Ya kare kelo chanruok baba Nyego rach kelo wich kote pi Somo ber konyo kanda baba Ngama buri nwango konyo bete Ya kare kelo chanruok baba Nyego rach kelo wich kote pi Somo ber konyo kanda baba Ngama buri nwango konyo bete Ipopo wa Ipopo wa Mama, baby jobine na ajie, imo wacho mama ajie, Nairobi City. Mama ajie, imana mama, baby jobine na ajie, imo wacho mama ajie, Nairobi City. Siboeki nikiwa na wewe karibu na mimi mama Nafurahi nikiwa na wewe nyumbani kwetu sabi Meche tono chako chon dalong adam ki awa Meche tono chako chon dalong adam ki awa Nakupenda mama Beba eri wada Baby era wachako mikinda mama Baby gimanya say machano mama Mama ajie, imana mama Baby jobine na ajie Imo wacho mama ajie Nairobi City Mama ajie, imana mama Baby jobine na ajie Imo wacho mama ajie Nairobi City
nikiwa na wewe karibu na mimi mama. Nafurahi nikiwa na wewe nyumbani kwetu safi. Meche kitono chako chondalo Adam ki awa. Meche kitono chako chondalo Adam ki awa. Nakupenda mama, beba eri wada. Baby era wachako mikina mama ye. Baby kimanya sai machano mama. Adie mama ajie kimana mama. Sabie baby jopinena ajie imo wacho mama ajie Nairobi City. Mama ajie kimana mama. Baby jopinena ajie imo wacho mama ajie Nairobi City. Bebasi mchunya mama, rafiki ya roho yangu. Ongekata makosa ongekata kasoro, ongekata fitina, ongekata maneno. Beboso mo Mombasa, beboso mo Nairobi, beboso mo Migori, beboso mo Kisumu. Baby hera wachako kikina mama ye. Baby kimanya sai machano mama. Mama ajie kimana mama. Sabie baby jopinena ajie imo wacho mama ajie Nairobi City. Mama ajie kimana mama. Baby jopinena ajie imo wacho mama ajie Nairobi City. Bebosi mchunya mama, rafiki ya roho yangu. Ongekata makosa ongekata kasoro, ongekata fitina, ongekata maneno. Beboso mo Mombasa, beboso mo Nairobi, beboso mo Migori, beboso mo Kisumu. Baby hera wachako kikina mama ye. Baby kimanya sai machano mama. Mama ajie kimana mama. Baby jopinena ajie imo wacho mama ajie Nairobi City. Mama ajie kimana mama. Baby jopinena ajie imo wacho mama ajie Nairobi City. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ilo kod ogadier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma inyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Mama George. Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi. Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona ukienda shopping na ulipe na 1 Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equity Mobile app ama *247#. Wacha. Pia unaweza
utalipia school fees hapa tu kwa Equity Agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata bustika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo bustika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through one Equity till, ukitumia *247# Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. Sani koro bedo jakanyo mar bengi mar NCBA yot mokalo. Nyakwaramogi simbi kende ema dwarore. Download app mar NCBA sani mondo mi yaw account kendi in iwuon. Kuom mathoth chik iti chenro mar kogwen kod an VOJ e redio Ramogi kar chuny jaluo. NCBA Bank, go for it. Pepsi ni ng'ich mamora yawa. Anaeroga Pepsi mang'ich kama. Kata marani, bera hinya koda. Mano kare. Kata kamano, we ayuara chien matin, katiko gimatimoni, igochna an kodi giwach. Nisamna sani. Aonge kredit mbro gochni go bang'e. Kara Pepsi mwadho ni tango. Wega duokri chien bwana. Kunywa airtime gi Pepsi. Ati kunywa airtime? We ketho kinde. Donje promotion mar kunywa airtime gi Pepsi kawuono mondo yud airtime gi pesa pile ka pile seche ma yudo mor ka imadho soda ni mihero mar Pepsi. Yot mokalo. Nyiew mana soda mora mar Pepsi, obed Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kata Sting Energy Drink, bang'e di *459*3#. Kasto yor nembni auchiel miyudo e bwo pekeno mondo ilo airtime kata pesa sano. Kunywa airtime gi Pepsi, winj mit gi ilo e piny Kenya mangima. Opuodhwa kod BCLB number 0000258. Weche kod chike mantie nyaka lu. Kambi ma Safaricom osebedo kodi machiegni ahinya kokalo kuom chenro mopogore madewo dwachi. Obed weche mag oro pesa, obed weche mag timo ohala, weche mag mbui kod mamoko mathoth. Chik iti chenro kod an VOJ e nyakalondo mari mar Ramogi FM kar chuny jaluo. Ang'isi mathoth ewi chenro mar Safaricom popote ulipo. This back to school season, usishinde umepigia bazaar simu usiku wa manane. Conveniently lipa school fees via M-Pesa Paybill 400-222. Pay for shopping and books using your Coop ATM card. Get quick access to instant loans through the M-Coop Cash App or *667# and easily top up pocket money into your child's Coop prepaid card. Back to school payments have never been simpler thanks to Coop Bank. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kajituliza kwake Kasuku, hataki maneno, anachopata kinamtosha, hataki matata, naomba Mungu amsaidie, daima milele. Kajituliza kwake Kasuku, hataki maneno, anachopata kinamtosha, hataki matata, naomba Mungu amsaidie, daima milele. Kasuku kajituliza kwake Kasuku, hataki maneno, anachopata kinamtosha, hataki matata, naomba Mungu amsaidie, daima milele. Kasuku
Ishara kali, ishara noma sana sana. Nyakwara Mramogi ndio kudonjo, ndio kuingia za kendo wadonjo mapere sana sana. Deko don kacha para koda deka pargadi para kod libuaz mondorom kanyo saboros achenwe ndonze Monday gote with me, myself and I, care of the Sumanis. Okay, gimatino welcome in Mariwonya Chulas. Niko na dikwenkwen mpaka sapar inshallah zakachas. Kwa procha ko chendro kwa geno ni windi wiki di kodi mayo maswamba trafis. Geno ni kwa in makare jokmode masafaris maze ukumbu tujas maberu do mabera jomanini liete jomanini ruse jomanini nyasi mopogorez maze tunasema ni asante sana sana kwa sa good guys rekesh enemo dwoko wa kendo rito wa yomakarezo omekumara marumenti yenyezi ni machigeni songa karibu namis mondo wa ditwanga together nzopaka mwisho asapar marudhiambo wacha kwa passage sa good guy. Geno ni tiere kinde moro chunya nera makana ng'iyo kaka chalo piwanga ne mol kana ng'iyo kaka chalo nena kale matek mokalo pimo piwanga ne chiemba okinyi kodo dhiambo nasiko kapenyo Yesu nani kara in kanye baba yo in kanye makale matek kama inyorama aneno lit madoka manyo siepena kapenjo yun kanye maneno malit kama yanda paroni remo he unapi amanyo nyaka wede gitienda un kanye makale malich kama kare Nyasaye mani malo nene no makale odwoko na geno kageno rumona Nyasaye mani malo no neno makale odwoko na geno kageno rumona geno ne nitiere emomiyo wachalo kama geno ne nitiere emomiyo wachalo kama geno nitiere kuom Yesu ng'ama ngima poko wito kare mede bedo gi yie geno nitiere kuom Yesu ng'ama ngima poko wito kare mede bedo gi yie sare mama sani mapodi kirijoni girito ni sani mapodi birondi sare baba sani mapodi kirijoni girito in mishandorino beda giye achayoro mangimani kikuitegeno magpinto nyalo lala yuguno witomeke toka seche noromo sana no dwoko lambe sigana biro lokore mama tuochego biro chango te babana kijana inetaya mabiro rienye dala dwoko ni manela moka sigana biro lokore mama Chego biro chango te babana kijana inetaya mabiro rienye dala dwoko ni manela moka geno nitiere emomiyo wachalo kama geno nitiere emomiyo wachalo kama geno nitiere kuom Yesu ng'ama ngima poko wito kare mede bedo gi yie
nitiere kuom Yesu. Ng'ama ngima pok owito kare medo bedo gi yie. Geno nitiere, geno nitiere, geno nitiere, geno nitiere. Kikidoge mag piny keta kinda kod lamo. Geno nitiere. Dwoko deko konyiso ni ngima osegik gi kanyo. Geno nitiere. Tema mama kikijony gi kanyo. Geno nitiere. Seche biro siepna ibiro gatimo neno. Geno nitiere. Oh yes man, kachiloni Janeto udonyizini geno nitiere timatimo kinda kiki join nonos anything metimos asa good girl anakuma kureke rigoro kurias omiopela kita kache tim kinda kum gimora mora mitimo nikech geno nitiere. Oganda jo Kenya dhi nyime kod rakruok gi ngimagi mapile ka pile e yor ohala. Kata kamano, ohala nigi obadho mathoth mapok odwane. Parane na nyakwara mogi ni samori wero to kamoro pesa ionge go manyalo konyi waro mamoko. Kiki chandri, ma emomiyo Cooperative Bank okelo chenro mayot ahinya madewi kaka jatimo ohala. Kiki ng'is customer ni onge gimora mora nitie jatelo. Tudi koda e chenro mar kogwen e Nyakalondo mar Ramogi apimni mathoth e chenro mokel kod Cooperative Bank. Gimora mora nitie jatelo. Kila kitu iko boss. Agwano kwa sede na mna vipo za kashanya kwa Ramogi's kitu lembes kindu pia hizo imetombo toka zichmachaloka magiendi adumda dirni kwa chwento gololi bai aungo huoda wendo zawacho na mna vipi za kitu nyere kitu kipias kitu pia hizo. Danse Monday edition Kasuku rap. Ilo jaubana ni wacho nano. There have been so many. Danse Monday edition Kasuku rap. Velma, the TikToker. I used to love Uganda. Makwai love Uganda. Yena no ero jabal. Yena no ero jabal. Yena ero jabal. No more lila. Yena more lila. Rice, Wandala. Angena yodu nyetina.
I treat you better than you Yet no better than you Yet no better than you
Solo sumo kipenzi, oh, solo you know keep, we, banyo nanga mpenzi, oh, oh. Yes man, kali sana ilungoni gololi kashava yongura windows chani watoto meveva mavito zopala za avito para bento para gingiri gaunkana gage vito nyamatongurungu ya racha wagwanya kuramogizo kwa sewinja ungura windows. The fisherman is coming up. Costo juang mwenyewe koda Anyango. Kama unaitwa Anyangoza, mkono juu miguu chini, kilonge na Anyango baza hapo sasa. Anyango, mio parola yo, nyomolo, nangi kudu miyaki welo. Anyango, ami mio parola yo, oro nyomolo, nangi kudu miyaki welo. Anyango, mami mio paro chanda naro, aili nyomolo, nangi kudu miyaki welo. Anyango, mio paro negative, nyomolo, nangi mio pantala. Oh mama, nangi kudu via kiwelo. Waeli mama, Sangatito sijama kino mekreka wedo sipo kino mwenye mende kia mbuto na Nairobi. Mima pini katilemo, ochuno toto zingi mondine polo. Oponyongi mapini katila motuaya. Oh yes man, ilungo kashani Anyango bae Costo juanya bro winja full dose au kwa sewinja wechemenyen bironika eyo machuo kensa aboros maro dhiambo Maramogi Radio Ramogi Karchunja luo. Weche manyien eyo machuok elak sechegi. Machiegni gavana mar kaunti ma Nandi Stephen Sang owacho ni midhiero mathoth pod okwako kumba mar thieth mar Masha e counties gino mabende koro kelo ng'ikruok ne chenro mag thieth e thoth ute thieth mayudore counties. Sang owacho ni kata odoko ni nitiere fuong'ruok matin e okumbano, counties pod kale midhiero mathoth kendo koro duol mar governors onego bed piny kod od bura mamalo kendo neno kaka ginyalo yudo yo mar tieko chuth midhiero makamago. Facilities that are not able to sustain themselves. It is what we are providing resources in the county budget to support those facilities. So we really want to encourage that every facility that generates, they are able to plow the resources because it actually means there is demand for those services in those facilities. Then the county budget can just supplement some of those facilities that are not able to run. And in any case, in fact, if you are to be honest, you are unlikely to have a facility that has surplus, because even in a facility that looks like they are doing very well,
the county is still paying for the staff, is still paying for the medical, the human resource. Therefore, really, you can't say that there is a facility that is actually generating surplus to give to another facility. We backstop that with the county budget. But there is huge improvement from what we had previously. So if you look at what was happening under NHIF and what is happening under SHA, there is marked significant improvement. However, there is still some delay, and is part of what I think we have also raised. Komachielo en ni familia more gwenge mag Ebubai Musitinyi e kaunti ma Vihiga yuago wuodgi ma jaigni 26 mabende chichni okaonge mane oko wuon akalure kod ruoth ma gwengno Polo Piayo jagono ne okaonge mane oko odiochieng okinyi makawuono ne Piayo wacho ni kata doko ni familia mar jagono poko yango malongo kaponi ne ntiere gwandruok moramora mane nyalo miyo jagono kaonge mane oko wuon minode to wacho ni wuon pargi ne odok ototino manyoro kachalo ng'amane obedo kod chwanyruok kod ng'ato. Kwayo kwamba mtoto wake amejiua. So nimefika kwa boma nikaona kweli mtoto amejihang, na mzee anasema hakukosana na mtu yote. Hata bibi nimeongea naye anasema hajakosana na mtu yote, lakini tangu jana atoke kazini na anakuanga fundi wa manyumba alikuwa na wasiwasi mingi na simu. So bibi akijaribu kumuuliza kuna shida gani, yeye hakumwambia kuna shida yote, lakini alikuwa na wasiwasi sana, akakaa nje kwa giza. Hata taa sasa security akakataza wasifungue. Sasa akashindwa shida gani. Opiayo koro kwayo Uganda mondo mi kik linga ka gin kod chandruok moramora kendo mi giyude jalno mabende ginyalo loso godo moloyo kaonge magi oko. Wamelala vizuri, ameamka mwendo wa saa 10, akasema anataka kwenda kazi, anafanya kazi Siaya, anaenda kupanga vitu yake vifaa ya kazi. Kumbe ndiye alikuwa anajipanga na akaenda akajinyonga nyuma manyumba. So ningependa kuambia tu vijana wetu kwamba kama kuna shida na familia ama kama kuna shida yote, tafadhali kushare na watu wengine so that ukue na uwezo wa kusaidiwa hata kimawazo. Kujiondoa uhai sio suluhisho. Watudo kromo kanyo saa 9 ne weche manyien e yo machuoka. Weche manyien e yo machuok gi Roda Odhiambo. Sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. It's more than just a meal. It's Sunday lunches that seem to end too soon. Sneaky midnight snacks that came with unforgettable stories. First dates and shared last bites.